Kanyese mathieth koro baro mar jodak odhi thieth chon nyakla kono loko chima mo juma mathoth kakilo thoge mathoth kaunti ni Migori kuom mokalo. Lipot mowuok migawo mar thieth kaunti ma Migori yango ni atamalo 5 mag thoge duto e kaunti ma Migori ikelo kod tuoche ma otende kod tuono mar adundo mag gwecho matek ma oting'o tuono mar adundo, nyarogno kaachiel kod mamoko. Hypertension ne namba 3 kuom morbidity gin tuoche makelo ji osiptal e outpatient ne namba 3. To kwachak wang'iyo kendo the other hand of mar tho wayudo ka arrest, nitiere heart failures and other complications and others which are related to wayudo ka gin namba 4 and namba 5 kaluwore. Jolweny mag thieth e kaunti ma Migori wacho kod medruok idendo ka communicable diseases e kwajo na yudi kod tuo mar ko parade kod ang'wen micho kod adek kwani ni malo ga ipimo kod higa mar kod ariyo makwanji maromo gana 27 duko tuo ni tuo matek miluongo ni hypertension no idho kabisa no from around ji 27,000 to 30,400 ma nyiso ni either our systems are working well in getting people with joma nigi tuo mar adundo magwecho matek, but wayudo ni jogi sama gimedore kama miyo the system mar health bedo gi tich matek. Lipot mowuok migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni sub-county no Masuna West ema noyudo kod kwan mathoth mag jogo mantie kod tuoni, kwan maromo 17,445 e higa mokalo, ka iluwe kod sub-county no Manyatike moyudo kwan oganda mantie kod tuoni maromo 4,719. Sub-county ma Kuria West biro thuolo mar adek kod kwan ji maromo 2,941 ka sub-county Barongo luwe kod kwan ji maromo 2,902. Sub-county ma Kuria East ema nobedo kod kwan matin mag oganda manoyudi kod tuoni madundo magwecho matek e higa mar 2013 ka kwan duto mag ji moyudo kod tuoni ne romo 1,142. Rem mar oganda timo rako e kinde ka kinde kaachiel kod kit chiemo bende kod oganda chamo ema nyaka sani kod tudo kod medruok mar tuoni e kaunti ma Migori, especially dietary and also being physically active. Wacha kwa timo kendo ni wan gi secondary prevention ma koro wa target godo joma already nitiere treatment mondo mi kik complications mag hypertension ni wa monitor gi sama gi tawo yedgi every time nitiere test mon schedule mondo mi wageng oganda timo Migori ojiwo mondo koro bed ka kinde ka kinde mondo ging'e chalgi ka otende kod tuoni madundo magwecho matek, ka bende piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ne gidhi nyime kod puonjo oganda. George Juma, Ramogi TV.